Kwadhi mbele nyakoro Mgajwang'a teri nyaka e gwenge ma Nakuru kama ng'at achiel owito ngimane bang' oula mapek mokel kod koth ywere kendo lal kode odhiambo manyoro e boma ma Nakuru. Tend obila ma Nakuru, Omar Ali ma en DCC ma Nakuru oyango ni jalno ma en jadolo kendo nyo temo ng'ado oula kod apiko kendo kanyo ema nyo pek mar oula nomuome ma oywere. Omar wacho ni giseketo arita kwe e apaya ma Nakuru Eldoret kama pi jamuomogo ma temo gayo midhiero maket kod mano mane joneno wacho ni ji nyo temo reso jadolono kata kamano pek mar oula nyo omuomogi kendo tony. Pata ajali jana alipokuwa anatoka kazini Ngata, na tulifahamishwa kutoka WhatsApp group yenye tuliona picha ya pikipiki yenye alikuwa nayo, nikakuja na watu wa nyumbani huko ndio tukampata kama amesha aga. Mvua ilinyesha kubwa sana jana jioni na kulikuwa na mafuriko almost all parts ya Nakuru West, na kulikuwa na mtu mmoja ambaye alibebwa na maji akiwa na pikipiki yake. Tulipata pikipiki wakati wa jioni na pia tumeweza kuretrieve the body